chenro mag yiero madundo manche notim e pacho ka. E kinde golo lipodgi e wi yiero madundo manche notim, Elogo wacho ni yiero no nche nopong' kod buogo jogo ombulu, mibadhi, tiarietha kod mwandu jopiny e temo lombo chuny jogo ombulu, lwenje kod rochruok e chenro mag konyo joma onge kod nyalo mar goyo ombulu. Elogo nyiso tend arita kwe mondo ne ni ochiwo arita madwarore e kinde goyo ombulu manyime kendo neno ni jogo mochiwo chenro mag arita gin jogo mopuodhi. Gikwayo tend arita kwe mabende mondo mi onone timbe njore kod lwenje manoneno e kinde ombulugo. In Malava, in Mbeere North, in Nairobi, and in Machakos, all this during the campaign period, which was fueled by allegations of monetary inducements from different political camps. These are the long-term observers. Had reported allegations of voter inducements using monetary or material incentives, including distribution of items such as relief goods, blankets, and other goods in some constituencies. The scale and openness of these acts call to question the fairness of that electoral campaign period. And we note that the distribution of relief goods, blankets, and other material incentives during campaigns constitute, in our view, voter bribery under the Kenyan law. Action to prosecute those found guilty should be expeditiously undertaken to mitigate against future repeat offences. Provide consistent, impartial enforcement across all active polling stations. To political parties and the candidates, adhere to the Electoral Code of Conduct at all times and ensure that the same for party members and aspirants under the party ticket. Political parties, just like the IEBC, have the power to disqualify candidates in breach of electoral rules, as well as the code of conduct that the parties commit themselves to. Riwruok mar ji giwegi makedo kod ne ratich oganda Vocal Africa chano machwalo duol marango yiero e pacho ka IEBC kod duol marango mibadhi e pacho ka e nyim doho kuom koso kawo okang' mager ne jogo manoketho chike kinde mag yiero madundo manche notimore tarik 27 dwe mar 11. Vocal Africa wacho ni IEBC ne ok otimo tijegi makare e kuonde luto ombulu mopogore opogore manorochie chike mag yiero. Jatend duol mar Vocal Africa Halid Hussein owacho ni dwaro nitie ma jotend migepe mopogore opogore mondo gwe tao kaluwore ni ne gitiyo kod mwandu mag piny owacho e bago kampen ne jochung' moko mane siro gi piny owacho. Gimedo seyo tulo manogo tach e gwenge mopogore opogore manobagie yierogo. Homa Bay, Kasipul Kabondo, kata mana Mbeere, kata mana Kariobangi, ncha lweny nitie, dhano negi, gache oto, to waneno ka jotelo mochung' jodito mochung' ni weche meg ombulu midendo ni IEBC ok gikawo hatua mora mora mondo jok mancho timo ketho omaki kendo kum ichung'. Wadwaro ni mondo riwruok mar makedo ni mibadhi midendo ni EACC kod riwruok mochung' ni weche meg ombulu midendo ni IEBC mondo oneni jogo mancha odhi ataro mag chike mege goyo mbulu omakgi kendo tergi nyim doho. Ikiwa hatua hazitachukuliwa, then kwa hakika tunaihakikishia nchi, kwa sababu hatuwezi kukaa tungoje mpaka 2027 tuone maovu yakifanyika. Lazima tuchukue hatua sasa ili tuzuie hali kuwa mbaya zaidi mwaka wa 2027. Jotend duond buch DCP owacho ni yiero madundo ma juma mokalo onyiso ni duond burano nigi mbi pacho ka mangima ma ok mana gweng' achiel kende. Jatend DCP Rigathi Gachagua owacho ni duond burano oikore mar kawo loch higa mar 2027. Na party leader nilisikia watu wakipiga kelele juzi ati unasema ati umesema tutachukua viti zetu. We want to confirm that hii viti yote tutachukua. Yeah. That is our business. And we are supporting our party leader. Kwamba viti zote tutachukua. Na sio Nairobi peke yake. Tukienda kule Nyeri tutachukua zote. Tukienda mimi kwanza huko Western nitakaa ngumu kabisa. Want to give them a warning, si ndio? And let me tell ODM, you will lose every seat here in Nairobi if you follow William Ruto. Kula ya William Ruto Nairobi ni 24,000 only. Ile alikuwa naringa nayo ilikuwa ya Rigiji, nimehama naye. Kalonzo is not with you.
mtatoa viti wapi? Wewe mtu ya Mathare Oluoch, utatoa kiti wapi? Kura ya Rigiji hapo na ya Kalonzo umeenda nyumbani. Ati mnafuata William Ruto watu ya ODM. William Ruto amenunua ODM, imeuzwa na Junet na Wanga. Tayari wamechukua deposit. Yeah? Sasa ODM people, Narok seat was yours, imeenda na DCP. Kiza East was your seat, imeenda na DCP. Hii Purko ward ilikuwa yenu, imeenda na UDA. Kiza East mlikuwa namba 9. Si ndio? Hii Kariobangi mlikuwa namba 3. Namba 4. Hii ODM imekui? Jopuonjre skul primar mabidi mayudore kar chung'o bura ma Makadara e kaunti ma Nairobi koro biro yudo somo e okang' mamalo kokalo kuom klese manyasani kanyakla kod basaris mochiw gi tudruok gi piny ma China. Kane olose romono, jatend migao mar somo Migos Ogamba nowacho ni dongruoge ma kamago kelo ber e neno ni jopuonjre duto oyudo somo makare mag CBC. Ogamba nomero ni sirikal osegero klese 23,000 mag primary gi junior secondary e bwo higni 2 ka bende laboratories 1,600 gedo magi dhi nyime kendo gisingo ni gibiro medo timo dongruoge ma kamago. Jambetre ma China e piny Kenya Guok Hayan to nopuoyo riwruok mar piny China nigodo gi Kenya kowacho ni riwruogno biro kelo dongruoge mokalo ahinya te sekta mar somo. I'm really happy to see that BD Primary have taken up the challenge. They're changing their gates, they're changing their office, they're painting their classrooms. So we're going to raise the standards because these are our children. Kuna classroom moja ambao imekuwa dedicated to Raila Amolo Odinga. Your Excellency, the government has been taking measures to ensure that our schools have adequate facilities to accommodate all our learners. In the last 2 years, for instance, the government has built a record of 23,000 classrooms in our primary and comprehensive schools across the country. During the same period, a sum of Kenya shillings 1 billion was allocated to all the constituencies in the county to finance the construction of additional classrooms and alleviate the pressure on existing facilities. Generation after generation of young people in both China and Kenya have transformed personal lives and country development through education, the pathway to self-reliance and empowerment. Jagoro mongirore migao mar mwandu manie bwolo Harry Kimtai okoni piny owacho oseketo makare chenro mag chako chulo counties ma chenro mag golo mwandu manie lo okadhe. Kanoloso e boma ma Mombasa e romo manokelo kanyakla jokanyo e kamati mar od bura mamalo kod mano ma Senate e wi mwandu manie lo, Kimtai nokoni piny owacho oseketo thenge omenda maromo bilion 2.9 mar chulo counties kolero ni kaunti ma Kwale ema dhi yudo omenda makore lach nikech titanium mane ikunyo kanyono. Kata kamano gichiwo siem ne weg kembe mikoni ok osebedo kaluwo chike moketi matayo chenro mag kunyo mwandu ma kamago, gino mathoro kelo midhiero ne jogo modak e alworago. 10% goes to the community, 20% goes to the county, and 70% goes to the national government. The community also is entitled to get, which is based on the sales, 1% of the gross sales goes direct to the community. Based on the report that we have, is about 2.9 billion that is going to go to all the counties. So, but as I said, Kwale, blessed with the minerals, is going to get the lion's share. So you can see if you open up your county and investors come, then you will earn revenue. Hali ya mazingira lazima iangaliwe kwamba watu wetu hawataweza kuumia na hatutaweza kupata maafa tena. Na wale ambao wafuati sheria na ni waizi ambao wanakuja kuiba madini zetu, hao waondolewe mara moja mahali wako na watoke nchi hii. Kama ni wakeni wanatoka mbali na hawakufuata sheria. Hii nchi iko na sheria, lazima ifuatiliwe, lazima iangaliwe. Na wale ambao ni kampuni kubwa kubwa ambao wanafanya kazi na wanaharibia watu, siku zenu zimehesabika. Tumeambia serikali ambao wanahusika, ministries, wachukua hatua, wafunge hizo
hizo sehemu ambao wametumia maji yuto gini piny Marachi mantiere machiegni kod Busia yuago lwasi marach mar ohala e alworano gimohinyo chal mar ngima margi kendo magiwacho ni miyo gidago ngima mar kwecho. Gidwaro mondo sirkand kaunti ma Busia ober alwora ma kamano kama oting'o luoko odundu mag pi mochido kendo choko taka mondo mi ginyal loko ohala kama ler. Ne giloso tok yudo konyruok kowuok kuom chiem kony manogol kod sirkal mamalo. Kwa hapa katika hafla ya kusimama na zile familia ambazo hazijiwezi kupitia kwa hata Mugosia. Ametupatia gunia 350 za mchele, gunia 200 za maharagwe. Kwa hivyo leo tuko hapa kwa kugawa chakula ya relief food. Kwa sababu Marachi pia iko changamoto ya mateso, vita, saa zingine tear gas nini. Ukisikia ati leo vaya kwa huku tear gas inakuja fua. Hasa Marai tutaki tear gas, tunapenda kura ya amani. Mtu ameamua kupiga kura, hapo ndo mali abakie. Hii chakula peke yake haitoshi. Chakula peke yake haitoshi. Chakula tunaenda kukula leo, kesho kuta chakula imeisha. Hiyo kesho ingine tutatafuta nini? Tutakula nini? Tutaenda kwa Otoma tena bado tunambeg. Hatutambeg. Sisi tunatafuta mtu mwenye atatugeuzia maendeleo, atatuletea maendeleo kwa Busia County. Tim mar Mofa manie lig mar NSL no dhi nyime gorako motelo ne tugo ma kawuono makoro dhi nyime sani e kindgi Gugucha Stars. Tugo manochakore saa 9 mar odiechieng' Mofa sani omako thuolo mar 4 gi points 16 e chung' mar NSL, eka Gucha Stars ni e thuolo mar 11 gi point 13. As players mentally tuko prepared, pia physically tuko ready. We are going to a familiar opponent. Hatujacheza naye pale before, but we shall push to show up. Good thing about football, itajionyesha tu kwa ground. Na vile Mswahili alisema, kizuri cha juuza, kibaya cha jitembeza. Si fans, football itakuwa kwa pitch. Yeah. Maloyo jogo abal 200 nopiem e tugo mar odiechieng' achiel mong'ere kaka Master Swimming Gala mar jotugo maigi ohewo 25. Jogo abal nyaka maigi ochopo 72 noyuore piem makamano ka tukego notimore Porterhouse School e kaunti ma Kiambu. Jabal majegni 72 Sherry Shah mawuok Parkland Sports Club nobedo jaloch e mita 50 freestyle kanoluwe gi Paul Kimani mar United Swimming Club. Jabal machielo majegni 35 Jacqueline Masharia mawuok Kapun Swimming Club bende noloyo mita 100 backstroke motelo ne Judith Ombuora kod Rita Gisheru duto mag United Swimming Club. Parklands Sports Club ema nobedo jaloch koriwo points duto e tukego. This is the first time that there was a cap on the number of events that we are doing as masters to ensure that all of us, when we are swimming, we pick out the events that we're doing the best of our ability. I love swimming. Swimming has been one of the best things that's ever happened to me. I had a very bad back problem. Swimming helped me get rid of it altogether. I've had problems with my elbow, and that also helped. But the gala here has been organized beautifully, and I would like to say so well. It's nice to see so many people taking part. Team Newcastle United no dhi amodhi 2-2 gi team mar Tottenham